Irio nade jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni Nandutho Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' wago mbaka watwak wang'iyo dendwa e kidienje mopogore opogore, tuoche manyalo donjo, kaka inyalo geng'gi kod kaka inyalo thiedhgi. Odiechieng' ma kawuono amor mokalo ni wendowa kendo daktari wasechopo e studio ka a. Obonyisowa nyinge, en wuod kanye, olony e weche mage, aito en ema odhi miwa twak ma kawuono. Daktari, bang' ndalo mathoth machiegni. Erokamano Ruth, kona luongan laktar Primus Ochieng'. An laktar mathiedho tuoche mag kansa. Wathiedho gi yore mopogore opogore. Dala kucha Kano, kar Nyamasaria. To hospital ma atiye kabisa en Kenyatta National Hospital, University of Nairobi. Koro kawuono wadwa ni wawuoye weche mati chando ji kabisa miluongo ni tuoche mag kansa gi. Daktari, tuoche gi chando ji mang'eny mokalo, kendo yudo ni odiechieng' kodiechieng' kidieny machielo mar kansa yudore, yudo ni dwe ka dwe nitiere awareness moro mitimo. E dwe mar abich ni ok ang'eyo ni en awareness mar kansa mane monego bed ni watimo. Koro dwe mar abich ni en dwe mokete mar wuoyo kuom kata wacho weche maluwore gi kansa mar mfuko mar lach, miluongo ni kansa mar bladder. En kansa ma ok ong'eny ahinya, to kansa gi tiyo medore. Koro waneno gi ka gintie. Chon kabisa no ong'eny kuom jok ma igni 60 kadhi mbele, lakini tinde waneno kata mana nyaka jok ma igni 40 be ni kode. Waneno ka bet ong'eny kuom joma chuo moingo kuom joma mon. To en kansa ma ong'eny pinje maoko mag Ulaya kocha moingowa kaluwore gi gik makele. Chon kabisa ni nenega kuonde ma kaka Ahero, kuonde mipire mchele, nikech nikele mang'eny gi tuo ma ne miyo ji layo, ne tuo mar bilharzia. Tuo mar bilharzia nikele gi kudi miluongo ni schistosomasis. To nikech thieth to kaka josans nokeng'e wach schistosomasis maber, notieke matinde kuonde mchele kata kuonde mane githidhnagi onge tuo mar schistosomasis. Koro miyo tuo ni tinde omako ji te, ok omak mana jok makamago manigi tuo mar schistosomasis mang'eny. Thothne jok maneno ka yude sani gin jok matiyo gi ndawa kabisa. Ndawa kendo chako duogo. Ndawa ok en gima ber, to kata mana chemicals gi ka ji tiyogo nyalo yude. Mfuko miketo mar lach ni boko nego bed kuom igni. Kokete iye kanyo kuom igni mang'eny nyalo kele. Mang'eny twaparo ni chemicals gi kele kata molo ndawa, nikech ji mang'eny korwa pinywa ma koni ok ti gi ndawa ahinya. To aneno komedo nikech chemicals mang'eny ma ji tiyogo gi. Onya bedo chemicals kata ma kuonde mutiye, ma chemicals gin chemicals mabedo kaka kumburu madonjo ei dendi kiywayo gi iye. Nya bedo chemicals mimako kata gi lweti, nya bedo kata mana chemicals kaka mag range mwapako gi, mago be nya kelo. Kata mana chemicals matiyo gi puothe. Koro onya bire yore mang'eny. Wayudoga ni thothne wathoro ga bedo kod thoro wach kata thim mar kansa ka kansa ma wawuoye. Mar dag lach ni thoro wach ne en ang'o e dwe mar abich ni? Gimomiyo okete dwe mar abich nikech waparo ni en kansa moro ma ji paro, ok ji mang'eny ong'e wachne mokwongo, to kendo obire yo ma kawaida, tuoche ma kawaida mwayudo. To thoth ji kata kochakore ginyapa ni en gima tuo ma kawaida, nikech kar yo mar lach wayudo ga complication mang'eny kabisa kuom tuoche mag lach. Chon gimoro amora mano riwore gi kor lach ni paro ni en tuo mar nyach, lakini tuo mar nyach tinde tin. Koro kineno gimoro makalo lach ni makata kelo lach ni opogore, onego dhi mondo ocheki mondo wang'e ni te en ang'o. Nyakora Muge Jong' mana kaka iwinjo no kawuono Dr. Primus puonjowa kotenore kod kansa mar dag lach. Owacho kata ni nok ong'eny ahinya e gwengewa mag Kaluo koni kata e gwengewa mag Afrika, to tinde kwan ni medore. Dobede no medore nikech ang'o? Dobed chemicals ma watiyo godo, dobed ndawa ma ji fuoto, dobed kidieny mar dak kaka ji odak koso. Kachi wacho ni wakacha nitiere kaka ong'eny kuom joma chuo kipimo kod joma mine. In kaka laktari pani ang'o momiyo matimore? Joma chuo ema thothgi madho ndawa ema tiyo kuonde ma chemicals. Joma chuo be mok dhi go hospital ka giseno gimoro mano gimatin. Joma chuo be ming'eno kaka ngima gi chal, ginyalo bedo ni giyudo kata mana tuoche maluwore gi tuo kata mana mag nyachgi, to gigno gikawo antibiotic to tieko wach to dhi mbele. Koro ngima ma joma chuo omiyo ginya yude kendo ginya ignore mobed momedre molo joma mine. Joma mine thothni ero dhi hospital koneno gik makamano, kendo gidwa ni gik makamano omakgi ahinya.
Wadwa ni mondo mwang'e ane dag lach ni en fuon mantiere kanye. Thothne wayudoga kacha ni kaka wasewacho ni en dag lach en kama lach kunore ka ng'ato pok odhi mondo mi okonyre kata ol pi kata odhi oko matin. Entiere kanye e del to seche ma kansa mar dag lach ni omake ang'o matimore. Daktari okang'eyo ka picha ma wantiere godo ni nyalo konyowa mondo mi puonj ji Kora Mugia Jwang'. Picha ni nyalo konyowa maber kabisa. Machiegni. Erokamano. Koro kuom dhano takataka mawuok e dendwa wuok kuonde adek. Maler kabisa en muya. Muya taka maler kabisa to en malo kuom dendi. Ato takataka mar ariyo en takataka mar pi. Embe beto ler. Takataka marach kabisa en ok wanene owuok e toke kucho. Minyaga. Yeah. Koro mage takataka. Koro kawuono wawuoye yo ma takataka wuoke. Koro tich mar mfuko mar lach tije en ochalo kaka dustbin e ot. Ikawo takataka tiketo ga kanyo. Takataka iketo kanyo. Kiseketo kanyo to kosepong' tikawo timango ipuko oko. Koro dendwa wan kaka wacho nitie yore adek ma takataka wuok e dend. Koro mar ariyo ma takataka wuoke mang'eny en yo mar lach. Koro gima ma michamo, yedhe michamo, takataka kosebedo to gibire e remo e dendi to gidonje e fuon mari miluongo ni nyarogno, kidneys. Ka gisedonjo kanyo aito remo nyarogno en a filter. Okawo gik maricho to oketo to dhi bedo gi lach e pino. To gik mabeyo kuom remo to dong' e remo to duoko e adundo ni mondo opampgi. Koro lach en e kama takataka mawuok e yo mar lach, yedhe, chiemo marich, ndawa, chemicals, ikawo gi tikelo gi to gidak e kama dag lach. Koro dag lach ka gichokore to ginyabudho kadhi mana sa achiel sa ariyo. Ng'ama dende tiyo maber onego bed nodhi lach dibiriyo. Yeah. To average onego bed kaka abich ber. Makidhi lach ma iwuok ok idhi matin abich montene ni dendi ok ti maber. To sama kidhi layo onego gol ni igolo a quarter mar lita. Lach ka ber onego bed ni en ochalo mana kaka pe kata kaka pi kata kaka koth. Onego bed no ler. Koro gimomiyo tuoche ma kansa gi thoth gibedo ka nikech chemicals maricho takataka gi kobiro modak e iye kae e dag lach ka kata ka en mar ndawa ka en chemical go to chako donjo e cells gi to timango oketho cells go to kelo kansa. Emomiyo ka kansa gi joma ywa ndawa, ji matimo chemicals mage thothne chemicals go biro ka to dak kanyo aito giwuok oko. Koro en the same thing waneno kwe kuom mine. Process ne na chalo ni giwuok e filter kanyo, pi go biro ka gi takataka ga iketo gi ka kosepong' ma mfuko ma lach osepong' kuom maybe sacha ang'wen abich idhi tigolo chak me kendo losore ibi tigolo. Koro ka nigi control kuom joma chuo gi joma mine omiyo ok ni lach kodonjo dendi tiwuok ukate nitie control makano ibedo control gi brain to gi onding'i ma spinal cord. Omiyo ko spinal cord ni okethore ok nyal layo. Brain kokethore ok nyal control lach. Koro ken gima wuok kaka endo obedo control mondo owuog kaka dwarore. Lach onego wuod mok iwinj rem, lach onego beni king'iye to ler kabisa. Erokamano. Kora Mugia Jwang' emomiyo wachoga pile pile ni chenro mar penj laktar ni ok onego bed ni ibedo godo mabor. Kawuono iwinjo ni ka bet onego bed ni iolo pi kata idhi layo ndalo 7 e odiechieng'. Ka rach ahinya to ndalo 5. Omiyo kapok ichako ng'iyo tok chenro ni chakane kwano ni tidhi oko matin didi e odiechieng'. Olero kacha ni bende rangi nyaka ing'i ni rangi mar lach ni chal nade. Onego bed no ler ka pi. Maka pono nono dwa luoko kido matin to mano nyiso ni chandruok moro nitie Dr. Chieng'. Chandruok moko nitie. Mokwongo ma kabisa ng'eny ga en ok imadho pi mang'eny. Ok imodho pi. Kok imodho pi mang'eny to nyarogno ma filter koro kawo pi duoke dendi. Aito koro ogolo pi ma dwaro pi. Koro ogolo salts manie lach go bedo concentrated koro kele obedo ka gima ni yellow matin. Kono kako ok imadh pi tilayo matin to kendo pi no concentrated. Onya bedo concentrated minjo kata kochalo gimodwa wang'i. Manyiso ni opek, oliet. Koro giminyang'e ni tang'o marach, dimodh pi tinane ka koro o improve. Clear.
Erokamano ahinya. Wadwani wang'iane ni setemo mulonwa gigo manyalo miyo ng'ato bedo ng'ala manyime mar bedo kod kidieny mar kansa. Ywayo ndawa, tiyo kod chemicals, samoro bende nitiere kod tuoche mopogore opogore ma bende niseleronwa kacha. Kopogore kod mano en ang'o kendo manyalo miyo ng'ato bedo e thuolo mamalo mar bedo kod kansa? Ji matin kabisa osenene ka nitie jok moko ma kaka kaluwore gi gimotimore e dendgi, gibedo ga gi mpira mar lach cha. Mpira mar lach no ok onego bed abeda kanyo kuom higni. Nitie jok moko ma kaluwore kata yudo accident kata no yudo ni gibedo gi paralysis ma koro ginyal wuotho, koro chuno nyaka giket mpira no. Mpira no kobedo kanyo mobudho kabisa, osene ka kelo kansa ji matin. Aneno ka aweche mag higni bende, kaka ndalo medo sudo, kaka wamedo bedo jodongo. Chon nwanene to lakini tinde kansa gwa nok aduoge joma tindo. Chon to nwaneno ni chon kansa ne mar jodongo. Ka isechopo higni 60 kidhi mbele, iluongo ni tuo mar pensioners. Koro mani tuo ma ne ng'eny nje pensioners koluwore gi diabetes, hypertension gi kansa. To tinde waneno ka kansa ni owuok e pensioners to bire ji 50 gi 60 ka. Kanye ma koro chakore kabisa. Debe ni kaka ji odak olokore, debe de ni en mana dak nikech ngima wasano opogore, gik machamo okethore, kata sans ng'eny kamano, kata wan gi jomosomo mang'eny kamano, pod wachamo mana sum. Joma chon ne gionge gi sans mang'eny to ne gichamo sum matin. Koro iwuoro ni rieko mang'eny mwayudo ni ang'o miyo ok umiwa cham sum matin. Nigi chamo sum matin to wan sani wasamo sum mang'eny. To ema ji odhi e skul. Ema ji odhi e skul mang'eny. Daktari wan gi scientists mang'eny ya. Daktari ka ji pok odhi e yo daher mondo muyang'e ni ranyisi ma ka ng'ato neno e dende to nyalo chich ni nyaka bede ni gimoro rach gi dag lach. Nisewachonwa kacha ni onego bed ni kuongi ng'iyo kaka lach ni chal, idhi oko matin didi. To science magi ranyisi mage makineno tinyalo chich ni nyaka bede ni gimoro osechako bedo marach gi dag lach. Mokwongo kabisa en remo. Remo ok onego wuog e dend dhano. Remo ok onego wuog e lachni. Kineno remo e lachni to ken ni remo madhi mana mbele, inyalo neno ka wuono en remo. Tinyalo neno remo ma wuon kata inyalo neno gima ino ka lachni olokore. Imodho pi miket maber kata pino ka pod lachni chalo mna gima pink kana kaka satinani. Mano nyiso ni nitie gimoro. To nyalo bedo ni en gi rem kata onge rem. To nyalo bedo ni ka wuoni neno gima chalo remo kata lachni opogore to kiny to ber abera. Kata inene sani to kidhi e lach kendo no kobako ber abera. Kiny chak inene orucho chako lal. Koro en gima biro to lal to thothne gin onge rem ok winji. Wamake kanyo daktari, wamake maka kanyo Nyakora Mugejwang' kar remo makinene lach to nyaki chak chich ni en ang'o matimore. Ma bende chak kelonwa e wach machielo Nyakora Mugejwang' ni sasa midhi oko kata oko matin kopogore kod kwano ni dhi didi odiechieng' nyaki ng'e ni to inyalo bedo kod remo e lach. To rangi mar lach chal nade kod weche makamago. Wakaw yweyo to ka waduogo to wachako mana gi kama wawe godo no. Seche mwaka yweyo no to orna ote machoke SMS ka intiere kod penjo. Namba na mar SMS en 23600. Kik idhi mabor kik isudi. Awino pod ngima. Wabed mana gi geno. Ang'o ma geno setimona? Nyamalo. Apenji sukari onge odni. Mama ng'eni en gi kuyo to ma ok kama bro wacho weche madhi ofis. Awuoyo kama dwaro e sama dwaro. Awach ni gimoro jaro. Ka pesa olal to kik arom kodi. Nikech abiro chwadi na moyie. Mama no do wuoyo mang'eny kabisa. Kendo loso saidi. Ang'o mitime odno? Ot motimo buru mosetieko higni ma kata onge madonje no. Yesu
kupata wimbo wangu wa Luanda kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *343 #. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Ma en injili ngima, injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are sa chiel okinyi nyaka sa dek okinyi. Wadhi kelo nu chenro mamit ahinya. Jok manoko somo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to chale kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be ikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelo nwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Wawinjore kacha nyakwara Mugia Wang ni wachak chon ka intiere kod penjo or penjo mondo mi wapenj laktar kaka omedo duoko e kaka omedo puonjo mondo mi wang'e matut kotenre kod wechegi. Ni leronwa kata ni lach mora mora mantiere remo, mano en ranyisi ma kik ng'ato bed godo ot. Ne wang'eyo ranyisi ma kineno to onego bed ni chako chich. Wadhi nyime daktari. Koro kaluwore gi kaka remo no ng'eny, nikech ko ng'eny to bo wuok kaka remo, kotin to kowuok kaka remo, onya wuok kata kaka tirungi. Machalo gi trungi samoro be lachni bera to nikech remo no wuok matin. Koro gimone ging'ini sami ilayo joma chuo to mondo kalayo to neno lach gi mayot. Joma mine nyabedo mo tek matin. To samiyudo ka lachni opogore, ten gimi neno ga to lal, onego beni ichich idhi osiptal. Mano en achiel. Kibedo ni gi tuo mar infection, urinary tract infection, ido ka bedo gi discharge e lachni. Lach wang'i, lach ok onego wang'i. Lach onego bed ma onge gi chalo kaka discharge. Onego dhi nikech samoro nya bedo ni iye kuchocho osechako kethore, mochalo gi madwa stop, koro wuok kaka discharge ma ng'ato nyalo pani en nyach, rem. Kidhi layo seche te ma en na mang'eny, mano onego ng'isi. Nikech mfuko mar lach blada ni en e piny iyi, koro kinjo ka rem nitie piny iyi, mano bonego timang'o ong'isi ni gik moko ok dhi maber. Samo tuo ni kosemedore onyalo dhi makoro otimang'o oblok kata lachni. Ka lachni oblok onego ng'i. Wang'e ni tuo mang'eny mar chuo mabedo ga gi lach en mar prostate. Koro prostate be nyabedo ni e problem ema miyo gik makamago timi. Koro nyalo dhi ma samoro oa kanyo mudin kata mana nyarogno. Nitie jok moseno manigi kansa mar kar lachni, to gima kelo gi en ni nyarogno koro ok ti. Nikech ok en system achiel. Koro ko block kacha kelo wachni. Inya bedo ka dendi be malal, dendi lal. Remo ni nya wuok makoro rembi chako dok mapiny. Samoro gima nya keli osiptal en ni joke ol. Iol kabisa kar remo serume den nikech remo wuok mang'eny e lach. Mano be nya kelo. Kodhi e kori onyalo kelo fuolo nikech osenyamo dhi e kori. Onyalo dhi kata ma onyal mo dhi kuonde moko e fuonde ni kata onding'i e chogo mar onding'i onyalo miyi rem. Ji mang'eny manigi shida mar kar lach nyalo winjo gino karamo gi onding'i. Koro onding'i be karami to chak mok yudi onyalo kelo mano. Koro symptoms machielo gi yudo ka koro osenya e dendi. To gima duong' ma ng'ato nego ng'eni, kineno ka lachni nigi rangi mopogore, chalo trungi, obiro to lal, en gi rem kata onge rem, onego dhi mondo opimi.
Wantiere kod picha moro ka bende Nyakwara Mugiajwang' ma bende omulo mana gik mane daktari owachonwa ka gigo makitimo to ketie thuolo mamalo mar bedo kod kansa ni yuandawa. Samoro inyalo bedo kod tuoche mag yor lach kata UTIs, inyalo bedo kod tuoche kaka kidney stones, ma bende inyalo bedo godo chemicals ma watiyo godo. Kopogore kod mano, ranyisi momulo go bende gin ranyisi mantiere kod pek mokalo makineno gi to kik ibed dala. Daktari okang'e ni en ga gimoro matimore bang' thuolo kose en gimoro manyalo timore dichiel. Kaito bende kapono ni ng'ato oseneno ranyisi gi, kobiro iri in wuon itimo nang'o mondo ihakikisha ni to en kansa mar dag lach, nikech iwacho ga ni ok wanyalo wacho ni en kansa nyaka itim diagnosis. Koro yo makwongo monego inyalo tim mondo ng'e ni to lach nigi remo, nikech samoro lach kokimodho pi mang'eny nyalo miyo lach ni obed ma nigi range machalo remo kata chalo trungu. En kao lach matin to pime. Nitie lab mang'eny manyalo timo mano. Inyadhi lab machiegni kamidake, inyadhi kata lab mar osiptende mag sirikal, mondo gimokwongo mitimo en ikao lach ting'e ni to lach ni en gi remo. Koyud ni lach nigi remo, koro mano emichako. Koro gimitimo ga mokwongo en ni laktar miluongo ni urologist emonego oneni. Daktar ma urologist gimotimo en gi ochalo kaka gimotimo ni endoscopy, giminyang'igo iyi, wan gi giminyang'igo kar lach mang'i kar dag lachno. Laktar ng'iye kaka ma ing'iyo gimoro kamae. Koro luongo ni cystoscope, koro cystoscopy. Dobed ma daktari? Cystoscopy en ma en. Koro iteri osiptal tiketi kamano, tino ka laktar ng'iyo e screen mabathe kanyo. Koro en tube machalo kama, to kae ming'iyogo tirwake kar lach, to ng'iyo i dag lach, ong'iyo kako chal, iketi nindo kama inyami yath. En giminyati mana e klinik, ok ochuno ni nyaka time e theatre, inya time e klinik ting'iyo to wacho. To daktari koro giming'iyo yen ka koro kong'i direct, ikele to wuok e kama chalo kaka TV matin. Koro nitie kaka laktar osebedo trained mondo ng'e ni to kama gini be saming'iye iye koyudo ka nitie kamo nitiere gimokuot kata nitie dhundo moro matin kanyo, ogolo kanyo matin tidhi pim. Koro mae step mokwongo maliche kabisa. Step kabisa ng'ini to remo nitie gi kopim lachni aeto ing'iyo ma. Koro koyud ni kansa nitie, koro ipimo ni to osedhi kamoro, pok odhi kamoro, tithiedhe nade. Antiere ka akod picha ni mama aneno ka en ng'ama miye ma samoro itimo ne test ni. Okang'eyo ni joma chuo seche midwa tim screening kata seche midwa ng'iye, tete timo nang'o? Itimatima yo magine, isoya yo magode, kama isoye kar duong' mar ng'ato, nikech kane ma lach kale. Koro iluwo mana yor lach mondo wachope iye ka. Ok en gima lit, en gima laktar nyami yath matin, to gini ket en gima tin, ting'e iye kanyo. Titime kaka outpatient, ok chun ni nyaka idonje hospital minindi modhi e theatre. Laktar time ofise gigo. Nyakwara Mugiajwang' en kansa mar dag lach, ema kawuono Dr. Primus puonjo e chenro mar penj laktar ka wasewinjore ni orna SMS. Namba mar SMS en 236000. Po nono ni isiyudo kata uchich ni en kansa. Kae bende wantiere kod staging, kose no bira to wan gi staging. Koro ka nitiere kansa opoge kuonde ariyo, nitiere kansa ma koka chakore, ma pod en mana kar idag lach kanyo. En ithiedhe yo mopogore gi ka osenya mowuok oko mar dag lach. Koro ok walu ahinya stage kaka to en na stage 1, 2, 3, 4. Koro wacho ni kamo chakore no ma en stage mokwongo, iluongo ni stage 0 makwa gine. Koro wacho ni kaka mae e kama lach nitie, to mae e kama koro kama mae lach nitie, to mae kaka gidongo ka gidonjo iye kar mfuko mar lach. Ka koko chakore ma koro en tieni, ma wanya wacho ni en stage 0 kata stage mokwongo, wacho ni en stage mokwongo ing'e marach. Koro magi ma en stage mokwongo. Ka en kata inyalo ng'ade ang'ada magole, wacho rumo. To mae ma thieth ne bedo ga mabor moingo ka osedonjo modonjo iye. Kodonjo iye kabisa, koro wadonje stage mar 2, wadonje stage mar 3, aeto wadonje stage mar 4, koro oseringe dendi. Kwayudo ni koko chakore, ineno gima norwake iye cha,
laktar dhi en gi pala iye kanyo to ng'ado mogol mate. Kata ka koko chakore kama koko chakore kar wall ma kanyo ing'ado mogole. Kosegole idhi ipime. Koyudi ni pok odonjo kar muscle kwe to iori ir laktari kaka wan. Koro wan gima watimo ni warwako yath molos gi TB miluongo ni BCG. Neno yath michanjo go ji mar nyithindo matindo. Kuom wik ka wik warwako ei lachni. Koro waketo TB molos mirwako e mfuko mar lach wik ka wik. Ang'o ma gino timo? Noseyud ni TB gi kansa ni gichal. Koro ka iketo TB e iye kacha i lach mar dag lach ng'ato, dendi dhi neno ni TB obido ka, to dhi bedo gi immunity maduong' kabisa madhi nego kute gi te maneg TB gi maneg kansa manododong' e iye kanyo. Koro en wik ka wik idhi laktar orwako yadh mar TB e lachni kanyo. Ibedo kanyo kuom sama dhi achiel aeti golo. Nitie yath moro kendo be nyaka ni mar chemotherapy ei dag lach kanyo. To koyud ka en aggressive titiyo gi TB. Kok en aggressive titiyo gi dag lach. Gini timo madhi mana higa achiel. Mano kapod wan e stage mokwongo. Mokwongo. Koro stage mokwongo ema thieth ga bede thieth mateke kabisa. Ang'o mi itimo kamano? Nikech ok wadwa golo mfukni malach. Nikech wagolo mfukni malach, koro lach bo wuok e bundi. Koro chalo ng'ama nigi colostomy ma ok owuok e bundi. Koro mondo kik timni mano, watem thiedhe to wawe mfuko malachno e iye kucho. Thoth ji mang'eny iyudo ga ka koro bet osedhi ma koro chiegni mana wuok e kor mfuko ma mpira. Koro mae ma inyalo timni yath mar chemotherapy aeti golo mfuko malach. Kata inyalo timni thieth mar chemotherapy gi thieth mar radiation mar weng'o cha aeti ng'iyi. Koduogo kendo tinya golo mpira kata ing'iyi. To koyud ni osedhi monya e dendi timiyo yath miluongo ni chemotherapy kata yath miluongo ni immunotherapy. Koro thiedhe ok yot. To kochakore ema thiedhe bedo matek ne ji nikech en sa ka sa nyaka ibed kineno laktar. To en thieth madhi ing'iyo iye kucho tiketo ni yath TB eka kithiedhe. Nyakwara Mugia Jwang', weche go diwinjo kanye de bed ni ok ikete chenro mar penj laktar? Gin weche matut kendo gin weche mapek mokalo. Iwinjo kidienya mar thieth kaka ochako, to kata kamano pod wabodhi matut mokalo e weche mag thieth gi. Yiena mondo mi akawie penjo ma wantiere godo SMS. To kata kamano kama e kaka ochal, Nyakwara Mugia Jwang' kinyalo ng'iyo pichani kata kinyalo ng'iyo TV mari kama e kaka ochal. Stage mokwongo ineno kaka odongo, mar ariyo, mar adek ineno kaka ochal, mar ang'wen to koro sedongo mokalo nyaka muscles makoro chal, makoro wuotho madonjo mana e del kuonde mopogore opogore. Ni stage mokwongo thiedhe tek mokalo. To ko thiedhe daktari wacho kacha ni pod onyalo duogo. Onyalo duogo. Thoth gi duogo. Koro thiedhe kendo thoth ne duogo chak laktar dhi mang'ade magole. Pod dhi nikech gima ok wadwar ni mondo tim ang'o ogol mfuko malach. Nikech ogol mfuko malach chon en shida. Dak ni koro pi wuok ka dendi. Koro chuno ni kaw gik moko mibro rwako ga iye kanyo ok oyot. Antiere kod penjo ka daktari. Christine kawuok Nakuru owacho kacha ni entiere gi uvimbe kwa sehemu za siri but ilianza kutoka kane opeka. Owacho kacha ni nyaka sani nomiye yath to pod okolal. Okodhi na matut mondo mi onyisa ni uvimbe ni en uvimbe mantiere kon mane ka sehemu ya siri ne mori nyalo onego ne laktare mag mine miluongo ni gynecologist mondo ong'iye maber. Samoro nya bedo ni en mana tuo ma odok okor wach lach to dok kor tuoche mag joma mine. Nitie gimiluongo ni Bartholin cyst kata Bartholin abscess ji nyalo yudo, to mago nyalo ga kuot nikech kuom joma mine, kuom kar siri to gi kar lach en kamoro achiel. Beto pogore matin kaka mar joma chuo. Koro nego ng'iye kabisa. Penjo machielo penjo kacha ni masturbation bende nyalo kelo kansa ni mar dag lach.
pok obedo linked, masturbation pok obedo link gi tuo mar kansa mar lach ni. Ating'e ni kendo joma timo gik makamago thothgi ok wachga gino mayot, ko nya bedo ni gitime titime gi kuo. Koro kong'e maber ahinya. Antiere kod penjo machielo ka iluonge ni Dorcas kowuok Kisumu. Penj na laktar, antiere kod penjo, ang'o momiyo nyathi ka olayo to lachne dung' makech to pod ojadueche? Mano nyalo bedo shida mane, to onego bedni obedo gi wasiwasi? Onego bed gi wasiwasi nikech nyathi ok onego bed gi sida mar lach. Nitiere ok onego bed ni layo lach makech. Nyathi ok onego bed ni layo lach makech. Nya bedo ni pi ok miye moromo, to be onego ng'iye nikech nitie tuoche mang'eny mag lach. Nitie kata mana tuoche mar kansa mabe mar nyithindo mapod tindo, mabede nyarokgi, kata nya bedo kata mana kar mfuko mar lach. Koro onego chek nyathino mondo ng'iye maber. Yienwa wamake gi kanyo. Wadhi duogo bang' thuolo machuok mokalo, to seche ma waduogo adhi yawo lainde wa duto te mag simu ka intiere kod penjo, penj laktar SMS bende na 23600. Kwai ni mondi ng'wonna. Dawe mama, an be okatimo richo machal kama. Idi koro inchi wuod dalani. Piny chalo chiro. Igoe nengo, ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake gi gimomiyo idwa ni time. Magi gin penjo nyakwaro Mgajuang' madwaro duoko, to ka emwabiro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi mi ng'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pok nino teko. Time seche te. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi. Obila nomonj motim e romo moro mar kawo pach jopiny e ward ma Kileleshwa, monj ma itudo gi MCA Robert Alai, ma kata kamano okwedo timno. I not only find it embarrassing or demeaning, but very cruel. The party whip, the majority whip, to quickly constitute an ad hoc committee, proceed with the investigations. Od buch Siaya okumo MCA ma East Asembo Gordon Onguru kitude gi wacho weche ma ochido e wi jakom ODM Gladys Wanga. A daughter be treated in such inhumane manner, meet such a death untimely and cruel, is unacceptable. Kendo watamore ni mondo nek mabiro bedo katimore seche ma watimo yiero mora mora, nikech ng'ato ka ng'ato nigi right mare mar support ng'amoero. Jokene ratiro ong'anyo wi monj mar Rachel Wandeto manyocho wang' gi maj petrol motho. Achich achiel bende omaki odhiambo ni.
machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ma en tielo mogik nyako Ramogi Ajwang madaher mondo mi wati godo maber. Go simu mondo mi ipenj laktar nikech kia kelo chandruok to kipenjo tibro ng'eyo. Antiere kod penjo mamoko ka daktari. Owacho na kacha ni oimore penjo laktar ni ng'ato biro ng'eyo nade ni en gi chakruok mar tuono. Mano kato chakruok mar tuono apani openjo weche mag ranyisi mane wawacho ka. Koro ka sasa misebedo to mane thim marwa ma kawuono ni kibedo kichich kata iluoro kata nino gima matimore dendi to ne gidhi mondo ocheki. Kinana kin gi wach moro amora malach gima yudo yot. Idhi e osiptal to laktar pimo lachni. Kose pimo lachni tibo ng'isi en gang'o. To lach pimo ok tek. Charges mage be ok ng'eny ahinya. Osiptende mano en test ma inya tim kamoro amora kaka kata mana kuonde klinik mar mine gitimo ga test mar lach. Koro kata mana health centers kata mana dispensary lach ni nyalo pime. Koro dhi kanyo mondo laktar opimi mondo ng'e lach ni ber kata lach ni gimoro. Kanye chakruok. Yiena mondo mi akawe simu. Hello penj laktar. An Pastor Boaz Osida mar Kugura Masogo. Machiegni Osida? Apenjo laktar ni akadi po nono kaka ituo mar gile kansa mar lach ni endi to mi pipe ni koro emilayo go. To koro mano en stage mane to bende kanyo bende donge daktari nyalo konyi ma sing moro achiel mabino dinire. Okawinje maber. Openjo kacha ni kapono ni oyudi kode to chopo kama koro kedni pipe magolo lach oko. Bende okang' makamano kata stage makamano nyalo konyi ng'ato ma orum chuth? Kansa luwore gi stage. Onya bedo ni kansa no wuok mana kama lach kale cha emomiyo noket ni mpira. Pod inya thiedhi ma konyi. Pod mano stage thothne bedo ga stage kar 2 kanya 3. Pod inya thiedhi ma konyi. Antiere kod penjo moro ka daktari. Owacho kacha ni iluonge ni George entiere gwenge mag Nakuru. Penjna laktar ni ne otimne operation mar prostate higni 9 mokalo. Ne odhi e thieth to sani osekawo ndalo ka ok odhi e thieth. Koro penjo ni omiye weight mang'eny kendo nitiere kaka penjo ne nitiere kaka oduogo gajore SMS to kata kamano inyalo oro nago kendo to we akawie simu. Hello penj laktar. Hello? Awito janeno wano Tony kawuok Kisumu ka ng'ato layo to wuok remo to lit. Samoro biro to lal kata koro olayo remo kende. To we kamano diwach ni namo daktari. Onego dhi osiptal kawuono kata kiny. Mano ok en sign maber. Odhi osiptal kawuono kata kiny. Kanyalore. Penjo moro wacho kani awinjo ka laktar wacho wach mar ndawa to joma madho kong'o mar duka kata michwako bende nyalo yude mano matin. Thoth joma madho kong'o ok gin related asana gi kansa mar lach ni nikech kimadho kong'o komos en pi. Koro pi ni miyo gik mi otimang'o obede i mfuko mar lach idhi mang'eny. Kimadho kong'o tinyalo yokta mana 20. Koro miyo chemicals jok bedi. To ok wang'is ji ni mondo madh kong'o. Nikech kong'o be nigi sida mare. Lakini koro lach kong'o ok kele. Nikech kong'o miyo ilayo di ng'eny. Penjo machielo wacho kacha ni konya uru mano Faith kawuok akawie simu mondi. Hello penj laktar. Hello. Hello. Machiegni penj laktar. Diana. Machiegni Diana. Apenjo daktari niya. Ma ayo to kichiegni tieko tiwinjo ka iwinjo uchungu. To nadhi chemistry but daktari nimisa ni arita nena ka gino medre ko kadogi. To kalayo to aneno ka en lach mabiro yelo kama ito ka chiegni tieko to awinjo uchungu. Koro kang'eyo ni mano nyiso nang'o. Osetimi kuom thuolo marom nade Diana? Like 5 days ago. Okay, daktari. Kodhi olo pi, kotieko to winjo kagima owinjo rem, kae to neno ka lachni biro maratong'. Osetime kuom ndalo 5 mokalo. Onego dhi mondo opime, onyalo bedo kata joma mine sama onya bedo gima luongo ni urinary tract infection. Ok en nyach,
to en an infection ma ji yudo. Koro inyalo pime kata inyalo miye antibiotics, tieko ga thothgi. To ko en gimo omedore, koro nego pime mondo ng'i lachne ni to ang'o madhi e lachne. Katek to koro nego timne kaka osiptende ting'e gi picha mar ultrasound. Kata ultrasound nya ng'iyo mfuko mar mpira mondo ng'i ni to ang'o matimore iye kuro. Koro nego dhi osiptal mondo cheke maber. To rangi mar lachne molokore ni debed? Rangi mar lach nyalo lokore nikech infection, samoro ok imadh pi moromo. Kata antibiotics moko nitie ma kimadho to keto lachni bedo maler. Kata mana chemotherapy nitie moko mamiyo ji mathiedho kata tuoche kaka mar thuno, tedo mana ka lachni bedo maratong'. Koro nya bedo gik mang'eny kata mana machalo mana remo. Morris, hello, penja laktar. Koro an gi kwayo ni konya uru nikech kata moro nie goka moro Morris, inyalo chako kendo kiyie? Awacho niya, moro nitie ang'adi adwok duond TV ni chien, Morris. Awacho ni an gi sida e iya. An gi sida e iya. Akwayo ni mondo mi ukaw na penjo mar Morris mondo mi wakony sa bende nikech sa bende maya wang'a mokalo. Daktari, wayudo ni wantiere kod stages mopogore opogore mag kansa ni. Inyalo yudo seche ma koka ofwenye cha kata seche ma koko chako ni wacho ni kanye ma thieth intense kendo thieth pek mokalo. Tiwacho ni inyalo thiedhe morum to en mana ni duogo bende pod onyalo duogo. Kae to kaka wamedo sudo bende thieth medo lokore. Wayudo kacha ni seche ma ng'ato nitiere kod thieth complications thoro ga bedo e ngima ng'ato. Kanyo mo adwa ni mulna mana matin daktari. Thieth mar kansa nikech kansa kithiedho to chalo ni thiedho del te. Atemi kaw Morris kendo daktari. Kan Morris. Morris, duok don TV ni chien kae to ipenja daktari. Koro kane chudo to tije mana tiyo tije mar mijengo to koro ikona ni kadhi e osiptal ikona ni kanyo. Akwayo ni ukaw na penjo mar Morris. Ikona ni ya kanyo yie. Kauna uru penjo mar Morris mondo mi uchwal na mondo mi wakonye chenro kuyiena. Daktari wadhi nyime kod complications. Koro thieth mar kansa thothne en thieth mokwongo, gin thieth ma tek kendo thieth ma dhi kuonde mang'eny. To kaka thieth mang'eny gin thieth ma temo thiedho del te. Kaka thieth ma ji mang'eny yudo en iluongo ni chemotherapy. Chemotherapy en yath mikete dendi mondo thiedh dendi te. Ong'iyo kuma gini nyalo dhi noponde mondo thiedhi. Opogore gi thieth moko mag tuoche moko gi ma one specific wathiedho ni wadwa thiedho nding'i, wadwa thiedho kama wadwa thiedho kama. Koro magi kelo complication mang'eny. Jok ma nigi tuo mar kansa mar mfuko thothgi boyudo thieth mar chemotherapy. Chemotherapy nigi side effect mang'eny kendo dwaro a lot of support. Yath ma tiyo gago en iluongo ni cisplatin, jok mose thiedh gi tuo no ng'eyo. En yath ma kelo ga complication. Onyalo ketho nyarogno ni, oolo ji, onyalo kelo ng'ok. Koro ji bedo matuo ga kabisa. Pinje maloko sani ji ok ti gi yedhego, gitiyo gi yath miluongo ni immunotherapy. Inyalo yena ka wisi machiel wa magi kar immunotherapy kanyo. Hello penje laktar. Hello. Awacho niya. Machiegni? Ere kaka ndawa nyalo kendo chak bi kendo piny to ndawa iwacho ni ima kur malo to ndawa kendo chako wacho ni chak kendo piny kono. Penjo maber mokalo. Mano we Maria kabisa. Koro sami ywa ndawa cha chemicals ma ndawa ka donje dendi aito gidonje remo. Mana kaka oxygen ma iywayo cha donje dendi, carbon dioxide mantie e rembi cha wuok oko. Koro chemicals koro ringe rembi to no wacho ni nyarogno en filter. Nyarogno kawo gik maricho to golo gik mabeyo to pod bede dendi kaka glucose, kaka proteins ma dendi dwaro. Koro gigi maricho gi igolo gi to samo gol gi e dendi ni koro gi iketo gi mondo gibede agulu miluongo ni bladder. Concentration miketo kacha bedo mang'eny kabisa nikech ka gine dendi to dendi duong' makoro gikere to ka girwake kar mfuko malach matin cha
ikete mobed concentrated. To kobudho kanyo kabisa emomiyo koro timang'o omiyo kansa losore. To chemicals mag ndawa gi gieroga makore e kor blada. Gimakore kor blada moro ingo chemical machielo kor dag lach ka moro ingo chemicals moko gi. To kendo gin toxic kabisa makata ka gibudho kuom dendi kuom seche 3-4 gichako ketho dendi. Koro mane momiyo ka wawacho ni ndawa en toxic kabisa makelo kansa piny kucho nikech mane yo ma chemicals ma kanyo kalo. Nitie chemicals moko ma be wuok oko kata mar ndawa matin kabisa ma wuok e okoni. Thoth gi wuok kacha to gi concentration ka ne rembi concentration achiel e rembi cha mfuko malach odhi bedo ndalo 10 ndalo 10 to ndalo 20 nikech ochokore koro ochokore kama to dhi e dag lach kanyo to pibo se gol nikech kacha tije en oting golo ochafu to chafu gi koro concentration gi dhi malo moyo kata mar remo. Tingeni ndawa en gima ji ywago seche te. Jo ndawa sama tin owuok oywaye. Sama tin owuok oywaye koro ki ywa ndawa mang'eny to iketo chemicals ma ng'eny go e kanye e dag lach. Kaito wachni chemicals go bedo ero bawre e kor dag lach ma ang' no kel chandruok. Ageno ni daktari duoki gi dhok mayot mokalo kendo winjo ni chemicals mag ndawa bawre e ofuko mar dag lach ang' no mithuolo ma malo mokalo mar yudo kidieny mar kansa. Daktari wantiere weche mag thieth. Koro thieth mar mana kaka thieth complication. Thieth moro ma be itimo ne ji samoro ka laktar ok nyal ng'ado kata golo tuo ni kuom dag lach, wanyalo miyo remo mondo ochung' nikech complication manoga mang'eny kabisa jok man nigi tuo mar kansa mar dag lach en remo wuok e lach. Remo no nyalo wuok mar remo rum kuom dendi te nikech ochalo mana fridge magolo remo no. Onyalo bedo remo makata kok idhi lach pod wuok awuoka. Koro wanyalo tiyo gi yath tuo gine masin miluongo ni radiotherapy mondo oneg cells go mondo kendo timang'o ochung remo no kik wuogi. Radiotherapy komi ooloji onyalo miyo kucho bed gi clot ma koro lach ok wuogi kendo lach otimang'o o block ma lach koro ok wuogi. Obro mi nyalo dhi dieo onyalo kendo kelo complication kuom koma ok owuoke cha. Immunotherapy to thoth onyalo kelo ni diabetes, onyalo kelo shida e thyroid, onyalo kelo irami, onyalo kelo diep gi kamano. Kaluwore gi thieth mimiyi wayudo complication maluwore. To kaka lakteche tinde olony e thieth gi, onego bed ni laktar omako lweti ma sami tuone owuotho kodi to ka in gi shida ni to thiedhi. Ka in gima kama to ng'isi nikech samoro ji mang'eny paro ni sami yudo thieth gi kibedo gi complication mituoge kansa moro donjo kata kansa ni medore. Ok en kansa ni medo, en mana luongo ni side effect kuom thieth. Daktari ina mondo medok ni erokamano makende. Imulonwa kansa mar dag lach, imulonwa gigo manyalo miyo ng'ato yude, imulonwa ranyisi ma ka ng'ato neno, imulonwa weche mag screening kachiel kod tests ma itimo kachiel kod weche mag thieth. Moro ng'ato koyudo thuolo mar penjo to entiere kod wach kata doher mondo mi konye. Kidwa yudi nyalo yudi kanye daktari? Onyalo dak Kenyatta, Doctors Plaza 46 kata nyalo bire hospital mabit chiegni mar Doctors miluongo ni Fortis. Floor mar 9 dot mar 910. Kata inyalo gona simo namba mar office mar 07043868627 kata inyalo oro message mar chuok mar SMS to aeto go kodi mbaka bang'e. Inyalo nono namba 07043868627. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakora Mogi Ajwang' ng'iya ne ni lachni chal nade, idhi oko matin didi e odiechieng', rangi ne chal nade, entiere kod remo koso onge kod remo. Kopogore kod mano iwinjo kiol samoro ka otenore kod remo mosewuok mang'eny e dendi te matek mondo mi ine laktar. Ne Dr. Primas erokamano mathoth kuom biro ga puonjo gandawa amorgo kendo aduok erokamano mang'eny mokalo.
Ne oganda wa mumio chenro ni obedo kare jogo mochung' ne taya duola kachiel kod ler mar studio aduoko nu erokamano mathoth ne director na Bob Fula erokamano ahinya ne producer na Papecho Koth erokamano nyameja to maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar wacho ga ni in e laktar mokwongo mar dendi chik iti ne dendi ng'i dendi to kichich to tem matek mondo mi ine laktar nyaka kendo odiechieng' machielo an iluonga ni Ruth Otieno ka wawacho ni ngima en mwandu oriti masane.